Ahinya, onge weche mang'eny. Rabolo nyuolo tek. Machiegni wan studio. Nyiswa ni gwendeni nga, India nga. Ero uru kamano. An iluonga ni Caleb Otieno. Mano nyinga mane kitambulisho. Caleb Otieno adek. Awuod Migori. Kamoro ni Uriri constituency. Nyamita. Nyamita jamana. Bas. Dala gi Nyamita kanyo. Mano jamana. Inyisi orna dollars po. Wadhi gocho ne kwatiko interview. Nyinga mar Kristo makoro omiya nini, omiya wanja mar Yesu ka. Iluongo ni Bro Caleb Nyakwar Mahinya. Anyakwar ng'ato ni Mahinya. Ratego, machiegni wan studio kendo. Nyiswa ni historia mari gi thum nochako kanyo. Nachako wer katin saidi. Ne wane jokwaya mane were kanisa, but nabedo gi lek mar mondo mi chieng' moro nagone wer. Mano lek mana sebedo godo, but wer nwachako nachako katin. Inyalo nyisa inspiration mari noa kani kithum. Yes, ichako wer kitin, but inspiration mari mar pro bedo ng'ama nyalo ndiko thum. Me wacho ni koro mane sawa we adhi studio adhi record. Ng'ama no inspire. Nan gi jok mane inspire gin ji adek. Mana bedo ka winjo thumbe gi seche te. Number 1 Moses Mark Ngao. Number 2 ne wane ng'at Otieno Tito, Apostle Otieno Tito. Number 3 ne wane ng'ato ka be nolala kenti adega iluongo ni John Okia. John Okia. John Okia ne gocho ka gi Otieno Tito chon to nodhi opogore. Koro be no wer yore. Koro joka na winjo wende katindo, nagogi. Na winjo gi ma serious katindo. Koro gine magi inspire. Naneno kibiro e studio inde ko thumbe aboro ni record album. Actually ne ging'eny, ne gin 20. Ne gin 20 to nwatimo aboro. Inyalo kono na wende mane record go kwa malo. Number 1 ne wan gi wuoth koda. Number 2 wan gi Injili. Number 3 wan gi ng'wono. Number 4 wan gi rieko. Number 5 wan gi nying mamit. Number 6 wan gi nying Yesu. Number 7 wan gi erokamano. Number 8 wan gi Yesu biro duogo ya. Number 8 Yesu biro duogo. Thumbe ni aboro gi. Ere song ma inspire thum mane ma inspire? Actually to gi inspire ete, but moro nitie mamulo lifestyle mara kuonde makale iluongo ni ng'wono. Inyalo ng'e kono go matin. Wana parono mane Yesu timona, ochuno yang kawuona lando era neno. Ruoth jahera kawuona parono nene, osano loso yang kawuona pimo wechegi. Koro mano omulo some of my journey wuodhna mar ngima nyaka atisna. Gik moko matuome makaparo to. To nyisa ni one studio era kabiro mari gi one studio romo. Nyisa ni ng'e one studio na. One studio nachako winjo chon. Ng'eni kijana kadongo to wawinjo ga nyako angla. Koro one studio nachako winjo chon kane ugolo Elvis nogolo thum moro gi ng'ato kae ndeke iluongo nade. Steve Ojanam. Apiti nene collab mar Steve Ojanam Apiti nowero sijui era ura. Koro kanye mana winje one studio. Koro nabedo koro makoro asebedo mang'ongo sana. Makoro ase ng'e weche mag internet, koro nyalo dhi YouTube. Koro nayudo kaka na access to one studio. Koro na follow originale. Koro nasebedo ka follow. Koro ing'eni thumbe ka ing'eni kogol gi to ka video ringo to number 1 studio be ringo piny kacha.
Koro kanyo mana kawe namba to nakano ka pod aonge gi pesa kane karibu 5 years. In kaka ng'ama no biro na experience, inyalo nyise nang'o ikruok mane monego be no ikre godo before? Ikruok mane bedo no ikore godo en ni wer koloso kiko expect ni gik mowero ka te biro wuok e studio. Nitie moko changes monyalo buok itimo ne studio. Ochal mana kaka dang bed ni ichwo penje e skul. To kichwo penje e skul to chieng' revision japuonj chako mako malandi ni ng'ama wi hotel ma yogoje pile ni. Ko japuonj chako mako lando chwadi kendo ni gimoro ruenyi. Koro obedo ga kamano. Koro ne joma ng'ama nyalo gombo biro kiki expect ni kakiwero gimiwero kacha exactly ni biro obonya luwok ni samoro nyalo nitie change minyalo lock ni e studio. Yeah. Inyalo nyiso kaka wanyalo yudi tumbe ni inyalo yudo kanye gi nying mitiyo godo, maybe contact nyalo dwaro namba ni kata nyalo dwaro ni achiel ariyo mitimo kama inyalo yudie. Yeah, ne osiepena mong'eya mapok ong'eya mabiro chako ng'eya gi kawuono. Kaka nawachi luonga Bro Caleb Nyakwar Mahinya. Bro Caleb Nyakwar Mahinya ne yudore e all platform e social media. Kidhi either obed Facebook, YouTube, Instagram, Instagram pok obede, TikTok gi Facebook. Wayudore kaka Bro Caleb Nyakwar Mahinya. Support uru, so some love e YouTube kanyo. Kidhi kanyo wende nywa golo volume mokwongo. Inyalo subscribe, inyalo like, inyalo share those songs. Miau ma support. Nenga madwaro record gima nyalo nyisou ni apani gima ber usore kende. Kiwinjo thumbe gondo, apani winjo kaka quality mogolgi godo. Ogolgi one studio. Koro ki nigi lek mar ni be chieng' moro ichal kaka koro ambe koro sani koro agolo mara chalo ni be one studio en Nairobi ka en Lucky Sama wuon gi luongo ni Original Elvis na maloyo ahinya onge weche mang'eny era wana nyola tek Yesu biro duogo mojo lweny mawuotho adiera. Yesu biro duogo mojo lweny mawuotho adiera. Ka ok iwuotho adiera to ywak ni ok nowinji. Ka ok iwuotho adiera to ywak ni ok nowinji.